About pesa? Akia ni iwinjo ote mopogore opogore ma bende asomo kanyo ma bende joneno magwa oro. Sewo mopogore opogore ma bende thoth joneno magwa oro en kaluwore kod puonjo nyiwa, guardians, jonyuol, wapuonj nyiwa ni free money is not good. In as much as ni inyalo puonjo ng'ato ni free money biro gi consequences at the end of the day, lakini onego bed ni ng'iyo gimomiyo ng'ani dwaro free money. Odwaro free money nikech oonge gi pesani. Koro onego bed ni wa implement policies as a country mamiyo wayudo equality in places of employment, in places of leadership, in school and everything. Mamiyo nyithindo manyiri kata mon bedo be okang' mamalo kata maromre gi chuo ma at the end of the day iyudo ka ng'ama miyo nyalo bedo gi pesane. Kosebedo gi pesane to ok obi gombo pesa mar ng'ato. Another thing awinjo ka ng'ato penjo wach mar parents. Parents, joma mine magolo cases kosekel e court. Iyudo ka nitiere samoro kaka nawacho, for example, iyudo ka ng'ato onego jaode kata onego jaherane e mbele nyithindo, e mbele jonyuol. Samoro wuoyi onego nyamin gi kata osiepne e mbele jonyuolne. Iyudo ka at the end of the day, nikech jogi nie surrounding achiel, ma ka nawacho ni komi ng'ato bond to odok dala to odhi obed gi jogi. Kodok at the end of the day, tiyudo ka ji obet korwa koni iluonge ni lomon. Gidhi gibedo e tie yien ni gidhi giyalo kes e tie yien ni koro gini osetimore, kik wadhi wayal e court, koro wachulu, kia wachul dhiang', kia wachul ang'o. Ok en gima ber. Chik wacho ni ka gimoro otimore marach kamano to onego bed ni waluwo chik nyaka mwisho. Omiyo jok madhi kaka mon miyudo ka samoro ok en mon kende, kata mana chuo, gidhi gigolo cases ma kamago to gidhi gilal. Naneno penjo moro kendo mapenjo ni to chike be nitiere koso iyudo ka at the end of the day evidence lal. Challenge mantiere, iyudo ka samoro investigation katimore, National Police Service samoro ok bed keen. Ibro yudo ni at the end of the day samoro iyudo investigation officer ma en dichuo. To chuo ing'e ang'eya gimoro miluongo ni bro code. At the end of the day obiro tetea wadgi nikech ong'e maber ni samoro en be dala kuchocho ka dhako okoso togoyo, kaka dhako okoso togoyo. Koro obiro dhi kanyo to ibiro yudo ka at the end of the day orucho kes ni cha molal.